Aton Jener machon Justine Muturi dwaro ni mondo mi oket ler ewi orage michiwo ne kembe mag pinje ma oko ahinya to ewi mago mag tayo chenro mag yiero. Obiwo seyo ne duol matayo yiero pacho ka IEBC machiwo orage ne kembe ma ok chulo osuru kowacho ni kembe go oseyudo kwet nyaka kowuok e pinje mamoko kaka Ufilipino. Koloso e kinde romo mar jokanyo mokelo kanyakla duond buche 96, riwruogo kinde Law Society of Kenya, riwruok ute mag lamo kod joket ne ratich oganda e kaunti ma Machakos, Muturi nokwayo IEBC mondo chak okenge manyien kendo maler machiwo orak ne chenro mag yiero. But we have someone who was in the system who's acting so close to elections. The political parties are calling that IEBC needs to advertise and involve the key stakeholders. Elections are for political parties and the general public, so that we can have a CEO who is trustworthy, who is not acting, a CEO who is working for the people. IEBC, must ensure that whatever it is doing, and more particularly the integration of the data on the voters' roll with that which is held at the National Population Registration Service, is not compromised. I want to caution the judiciary. Please be careful. You are our last line of defense as Kenyans. If you begin to be compromised, don't be surprised if the citizen then decides to take the law in his hands. Jotelo makweth malinda mwananchi kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ochako chenro mar manyo sir kowuok Imbo